ne giluoro Nyanza mangima. Ne gidhi Kisumu, gidhi Migori, gidhi Homa Bay, gidhi Siaya. Miel mano miel mogik no mielo apani Homa Bay. Miel adua mowacho ni jokanyana muntie. Kaso kodhi Kisumu wacho ni he makondele. Kaso koro sani jatend piny William Ruto oneno ka koro dhi e gwenge ma Nyanza sana kendo wacho ni jothurwa umor, jothurwa untie. Kaso kodhi Western Musanga rire. Koro penjo manitiere kania. Ruto sefwenyo ni kocha ok dhine maber koro oringo dhi koni. Dhi konye gang'o. Be nitiere kwano ma kogo maber to donjo. Kapoka duoko kuom nikech mulo ne gi wach moro mane dwa wacho. We penjene Dr. Mark Matunga piny Kenya ni chal ka gimoro ringo dhi spidi kendo yawa ka ng'iye to ji neno ni siasa ma 2027 koro semana moko ji manyo kuonde ma ginyalo donje, rode ma ginyalo thurore go mondo kaber to gichopi kama ginyalo bede kombe mayom e yiero ma 2027. In iwuon Kenya en kama chalo nade e kinde ni kakoro dwe mar ariyo higa 2025 chakore. Bachi erokamana sewachi nwa muso Brian Kudumulo mfangano mane kakwarvi naya. Now, imanyaka onge eni kaka ne wachi motelo. Siasa ma Kenya kate piny moram. Kata mana piny Amerika sani ma Trump osetieko mana juma achiel. Eseche ma ng'amo yier ochamo gima ng'amo yier no chako timo e thuolo ma ochako godo tijni. En temo chopo singo mane omiyo jok moyiere to kong'iyo godo mbele ni kochopo singo gi ibro yiere kendo. Jogo moyombi chako pangore e sechego mar ng'iyo mbele ni to ere kaka de wagaji ng'ani mondo mi wan bende kachopo yiero mabiro to wadonjo ei pap. Gimoro Brian atemo wacho kanyo ni Ruto temo biro mwalo koni to watemo ng'iye ni sirani ok anyal dhi mbele. Winji kik winj ni Sunday mokwongo bang' kane Ruto siamo muka nobiro Homa Bay kendo osebiro Nyanza di pagariyo. Kata mana ndalo mane weche liet ahinya makuro weche nopogore ka acho. Koro kik ng'ato par ni nikech koro ni Mount Kenya koro liet ahinya Ruto osebet ka biro e Nyanza ka to biro neno osekelonwa ber. Miyo kata kwago siasa nyaka go siasa kwang'iyo ni to wachomo kanye ang'o ma wawacho. Ing'e ni ng'ato kaka osiepna wa Brian ne pok obedo e sirikal chakre min gi nyuol. Koro kung'eyo ni ka intiere sirikal to winji wuo nang'o to winji tim nang'o. Emomiyo ineno ka sani ODM nitiere e sirikal kendo e sirikal chunye iye kabisa. Winjo ka seche moko Brian wacho ni pod wang'iye ing'iyo ng'a duoko penjo ni bati mipenja ni to piny Kenya ochomo kanye. Onge chieng' mane waseweyo siasa e piny Kenya ka. Onge chieng' ma piny mangima noseweyo weche mag siasa nikech weche mag siasa otudore gi weche mag ngima, otudore gi weche mag dongruok, otudore gi weche ma piny nyalo dhi godo mbele mane e siasa. Miyo e seche ma koro siasa bet ka tedore ok rach nikech chien kanyo nineno kotedore ndalo moko ma Brian ne ting'o mana sufrie, rwako mana sufrie, ting'o sufrie. Nyoro ka nineno kotedore kar Gen Z ka yo mar 6 mokalo ma koro piny nyodiet kabisa ma President Ruto otimango o disband cabinet. E thuolo masana ka ere siasa gik mag Gachagua wacho ka mano ok en siasa ni koro piny otedore. Anyisi maber ni piny Kenya ni kare. Sirikal temo kaka owinjore mondo mi ochop singo mana kaka winjo omulo wacho. Nikech kata wan bende wa encourage president ni nyaka ochop singo mane wacho ne jopiny mondo koro ka yiero mabiro 2027 odhiene maber. Erokamano nya Dr. Mark Matunga ka nitiere mfangano e chula mfangano e county ma Homa